kama intie jara maloro TV en odiochieng' maber. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar jotije kata Labor Day kakete e dogo. Maendi en tarik 1 dwe mar abich higa mar 2017. Wadwa rango achiel kachiel ni odiochieng' ma kawuono en ang'o ma oganda wa kawuok kuom piny owacho ma pacho kaendi, kaeto bende kawuok kuom jal ma en jagoro mongirore mar kotu mano migosi Francis Atwoli. Antiere studio kaendi kod ng'at ma bende olony e weche mag jotich kaachiel kod weche mag siasa madhi nyime pacho kaendi. Wabiro rango wach ni achiel kachiel. An Jeff Lombaka kuma wach. Arwaki studio. Moso ganda wa maneno lo weche. Amoso ute jokanyanam. Isgi nyingi gi county ni. An iluonga ni Odongo Danish, an ja Kisumu County, awuok Nyando. Yes, kendo asebedo ki an journalist atiyo gi station miluongo ni Capital FM. Yes. Lakini ambaye anga mchanganuzi mar siasa. Once in a while wadhiga TV kwa wila mar siasa mbele kwa wila. Agoni ero kama nanya Danish Odongo kuom kautolo mari mar tuko achiel kachiel e TV mar Lolwe kendo en wuod Kisumu County. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar jotich kata Labor Day kwa kete e dogo. Iparo ni kaka jo Kenya ang'o monego bed ni igeno? What are they expecting from the head of state to kata kawuok kuom Secretary General mar kotu mar Francis Atwoli? Gima jo Kenya tema tiyo nego bed ni expect en ni mshahara mar lomi. Nikech sani eri mogo en ni achiel kutoka. Sani cha kende obedo siling 30. Koro sani eri penjo ni ka jogi ok oyudo mshahara no medne gibro survive. Koso wabro weti mondo koro wadha chak kuok rotim go ma illegal ma pesa. Nikech koro jogi ni ok winjo huru ni ok omedo mshahara kana ni koto ok wuo about mshahara ni anyisi ni ji bro kanyo ka chunyi gore to ok en gima ber. Koro what they need to expect ni mondo mshahara mar medi at least mondo the head of state watch ni terms of pay better then give hours ma kwa then give nyalo Pero ka nenya Danish to yo kai wacho ni gibro expect mondo medo osara. Maendi en gima onego bed ni timo na kawuono koso kata chien kocha chai koso en gima onego bed ni osetim ne jopiny nikech jopiny osebedo ka ntiere kod tabu kinde ka kinde gi ywaka wacho ni ngima osebedo matek. Uchumi tek. Kidwa nyiewo chumbi pesa minyiewo chumbi sani bet ni malo. Kidwa nyiewo sukari pesa mar sukari koro mwandu mar omenda mitiyo godo kinyiewo godo mwandu gi. Maendi en gima onego bed ni wa expect mondo wacho ni kawuono ka onego bed ni ochakore koso en gima onego bed ni osechako. Gima osebedo ka wang'o iya e piny ka enya achiel ni piny ni gi ji ariyo. Kenya ka nitie gi ji aina achiel gin joma yudo tenders, giyudo pesa, ginyalo chiemo, ginyalo dhi e holiday, ginyalo timo gik madongo, ginyalo nyiewo lope, ginyalo gero udi. Mago gin jok matin serious. Then the rest of us joma ng'eny modak Kibera, modak Mathare, modak Kisumu, Bunga gin jok matiye ni everyday, gin joma lema Nyasaye onego wang'ayo mondo giyud chiemo ginyalo keto for the day. They live for the day. Oko nyalo wacho ni an to plan kaka migwambo kina cham kata chai gi mkate. In kawuono ni ka Nyasaye omiye kuon gomeno. Mano Nyasaye ero kamano. Kiny piny chakru iparo mana. Lakini Nyasaye no ko plan ni mondo jodak kama meyo. Nyasaye no plan ni mondo jodak in abundance as long as in gi health ngima ni wile to itiyo onego bed ni in ng'at moro ma imiyo pesa ma onego bed ni nitiere growth mar salary. Lakini for the last 1 year, for the last 2 years serikal ne pok omedo ga minimum wage. This year nagocho ni negisa suggest a meeting when meet the Federation of Kenya Employers. Nagocho ni mondo jogo yie omi ji mshahara nyongeza. Then the FKE watuna you cannot demand salary increment ne jotich lakini pok reduce taxes, pok miyo environment matimo biashara bet maber. Koro inida tiyo kodwa ida timo kod tich mar salary ni mar politics. Koro mane gima rach gi Kenya ni. Kenya wani sani eri ka ni wadaya wang'ayo nikech en siasa. Kodo medo ji mshahara ndiketo nego bed ni gona koro. Ka obiro kani wada biro mondo wakonji nyaka wakonje mamiyo mamona. Mano en gima rach ahinya ma kata ndalo mane Moi ndalo rach ni Moi ne medo ga ji mshahara. Kata ka Moi okomi mshahara no mi chaki ma. Chak ni ko mi madho at least no ni koro konyo golo nikech. Lakini sandi gi odane serious. So koro gima timore ni I'm questioning the timing. Ang'o miyo sama oganda ochiegni dhi e yiero igati ko gano chini di yero ka 2013 2017 sani biro kana 2022 biro ka seche go sirikal mantiyo ka wach ni ma sani acho sirikende mosebedo biro ka seche go kama gidwani mondo gipush mondo miyo gano ni gidwa timo maber nyiso ni oyo sani wadwani mondo medo sara oyo sani wadwani mondo watim machielo ariyo dhi ang'o miyo ngima jopiny oketi e okang' machalo kamano ni igo kode ochalo karata iwacho ni sani ka koro usemiyo one kind we winjru ka koro wadwani mondo wadogi we wawuondo matin mondo wachak ang'o miyo matin Gimara chenia ini siasa mar Kenya ka en siasa migoyo based on locality. Miwuoke nyingi mogik.
Lakini onego bed ni wachinjo Kenya ni eri mondo ji ogone ji kura based on sera margi. Bibro gero na wang'ayo. Bende ibro miyo mshahara omedore. Bende ibro reduce taxes. Bende ibro miyo cost of living obed chini. Lakini Kenya ka nikech wang'iyo maber ni at the end of the day kata kobedo ni ok ni konya higni 4 mosekadho, as long as ni ami mshahara moro 2,000 kata 1,000 amedi, we also will mistakes ma ji osetimo gi koro gimotimo ne wadhi mondo ogone ji. Lakini mano rach. Politics ma Kenya kono bed ni politics mar visionary politics. Ok en reactionary politics. Niko wano niko odong gi dweche 4 mondo ji the election tarik 1 kawuono wamed ji mshahara 1,000. 1,000 ni kende ok nyal konyo ngimani. Sani kidhi 1,000 duka mi nyiew gimoro achiel ni en gima isewilo mo obedo change mana. Mano pesa moro uru. Koro kik jo Kenya bed ni gin jok moko mia inano mtego tu mathindo gi cast after that pension. Nyaka wa demand ni sirkal marwa ni eri omi opportunities mag tije mag promise. Nyaka mingi ma jibe mapin. Nyaka gien chwa ni ji tete moko dak e piny ni nyalo chiemo kendo nyalo dak. Irokane mana kadhi achiel kachiel wach miwacho kar tije mimiyo oganda wa. Bang'e ne sirkal kane gidonjo kata 2013 mar Jubilee ne gisingo oganda tije higa. Kanyala ne gocho ni gin tije maromo nade milion achiel higa ka higa. Iparo ni mind bende osetim nyaka ne gichak 2013. Onge gima gisebedo giwacho ga ni SGR nomiyo ji tije 3,000. Kiani tich mar last normal community ni keno miyo ji tije kiadi. Ne ok ginyiso ni gibro miyo wa temporary job. Ne ginyiso ni gibro miyo wa permanent job. Gima rach gi sirkal en niya. Gin gi promises machalo gi heaven lakini gimiyo ji mana hell. Mane shida mar sirkal. Milion achiel onge kama nyaka ne gichak 4 years ago kama milion achiel pok chopo. Anatio awacho Kenya National Bureau of Statistics ni wacho most jobs mo biro gin luongo ni informal sector jobs. Informal sector jobs en ko inni yamwa ni koro wadhi yawo biashara modela machande. Koro mano sirkal emo yawo. Mano ni miyawo gi lweti kendi. Ok rach lakini gima sirkal onego bed ni timo onego bed ni partner gi jogi mondo giwach nango ni jo Kenya. We waduognu tax chien e area ni eri mondo tim biashara. We wakonyi ni mondo waket security ka eri mondo nyalo tiyo nyaka late. We waket floodlight ka eri mondo uus nyaka late. We mondo wamiu free education mondo nyithindo dhi school mondo nyithindo otem ni mondo ginyalo create their own employment. That is a better strategy than you wategemea serikal mondo miwa million jobs every year. Yet wang'ia ber ni serikal ni ok jali about a million jobs a year. Gima gijali go ni a million tenders a year. Mane watimo tenders left. Mane sana mangose. Erokana nya to dani shiparo ni odiochieng' kawuono ko oganda wawuotho kendo gidhi e alak ma bende nyasi ni eri obagi. Oganda wa bende nitiere kod buto. Ma jotich bende gintiere kod buto. Anan jatich. Wanyisi adiera ni pok aneno higa matek kaka higni 2 mosekalo. Chiemo ni kende. Chiemo ni nanyalo chiemo didek. Enana nyaka lema. Chiemo didek. Achiemo dichiel kende. Kamadho breakfast kun manya wewe gotieno chande gi chai na madho. Kasa anno mane nyaka cham gotieno kendo. Dat maro lokore. Nachamo ga ringo, nachamo ga rech, nachamo ga chiemo gi anieri. Adoke omena, adoke mrenda. Daktari nokwiri ni ringo bro. Okay, daktari mpuke moko yie. Mano en story mar jo Kenya ni. Sani eri ji gin joma gambo. Nyaki yamwa ni ai min wapro chiemo didek odiochieng' tem ko chiem kiny ko dong wacho chiemo didek ni dong chiem dichiel kasa chiem dala dek mabiro ta diera yawa Kenya ni rikro mjo wacho non middle income economy ka South Africa of course maroni en lower ang'o mi pod ji nigi kech chuka ang'o mi ji pod nigi kech in Kristo ang'o mi pod country miluongo ni Dubai mantiere desert pod biro kelonwa donations mag chiemo e piny en wich kuma mareno ni higni 50 bang' koseyudo uhuru ok wanyal pidho jamano higni 50 bang' yudo uhuru ok wa fast ni kudo lemo wan do kech nikech ok wanyal afford chiemo wich kuma mareno koro jotich tete sai ang'eyo sani anataka industry era bende ang'eyo maber ka jogi ginde mas trago ginde ma wuotho kuom industry na koro gocho kuma gidak mara mukuru konja kudak jotich amwa gima gitro ne ng'abro konyogi ng'abro benito gi ng'abro konyogi mondo okonygi ogolgi e tip tabo magitire matin jotich ok mo ni mo jotich ok mor erokamano ahinya awinji maber ok jotich mag piny owacho gi jotich mantiere private sector na jo ka kero kwayo joma nie private sector bende gin bende gitim mondo gimedi osara kaka samoro awinjo kaka wuotho to jo matimo piny owacho ni awinjo ka une private sector unu winjo to ng'eyo ni mine private sector unu winjo ochalre koso opogore kona koro mogo en mi achiel private the private sector and me achiel the public sector trick moko miluongo ni macroeconomics macroeconomics gin gik ma affect both private and public sector. These things gin gik moko madongo lakini gima ang'eyo ber ni serikal osetimo en ya
Sirkal bedo ka complain ni wage bill ni mala hivi. Wage bill malo ni gocho ni golo ghost workers mondo gi reduce, lakini a few months ago ne gibedo mshahara marango cabinet secretaries then all parastatal head nikitango ni sirkal nyaka omi joma ntiere system moral mar mondo kony mondo win election gibedo mano ka kunyo to ranyisi sana. To mane shida kene mantiere e piny ni jo private sector ok gin joma medo mshahara all the time, of course gi an, lakini ngima tek ne gite. Public sector gin jok moko ma tin sana, joma tin serious ama yudo mshahara medo after CSS all this magido pesa nini magido pesa, lakini majority of public service magido radio product mago joma ngima ndio ko lokore mago joma ni tabu mano mamiyo kana strike masino strike at any time ko kono ga ngima nyaka pero kona nya dani shawingi kimado mondo wadoge mana karo osara kanyo aneno ka jatend piny wacho chino bela chande kana nya sino wacho ni oganda matiyo e public sector to moloyo jotend migepo ikre kaachiel kod jood bura mwayiero gi MCS kodwaro mondo loko osara chino adieri odiochieng' moro nwarango kowacho ni ka cabinet secretary ndo ni omenda ma ng'ata achiel yudo kata ni en shilingi 8,000 maendi mano ka keto matin to ni maendi 8,000 ng'ato yudo dwe ka dwe tidwo gido ni nitiere ja Kenya moro ma bende ok nyal yudo kata shilingi 10,000 manyiso ni ng'ani eri kiketo odiochieng' kodiochieng' ni dwa split ni 10,000 nyeri komiya at the end of 1 month yudo pesa odiochieng' ok ang'eyo ni paro mane kelo mar duoko chien osara mar jok michulo omenda mathoth ben paro maber kane Uhuru kero donjo na giwacho ni kiko timo gimoro ni streamlining of the wage bill. Koro miriambo mosenyiso dwecha higa 4 mosekadho. Ere ko nyalo aminie sana. Nikech ng'ia ber ni en tofauti gik ma ng'ato wacho gik ma ng'ato timo. En matindo mitimo gi manyalo loko ngima ji. Ok en gik miwacho. Sani ri no wuoyo State of the Nation Address Parliament no wacho kamano ni kitango nodoro applause. En ng'ama ohero piano. En ng'ama ohero ni ji shangilia yotimo dab 1 minute kaso timo gik moko ma iluongo ni theatrics achiel ariyo adegi kaso nyero jo Kenya gin joma moro yo. Kaso ji shangilia to gocho ni makoro ng'amo. Onge gino nikech ginieri mondo salary mondo be reduced nyaka legislation get passed. Legislation ni bro require two-thirds majority in parliament, bro require senate to get involved, kaso bro require the president to sign it. Okonge ni jok mag bro duogo e parliament kanyo. Okonge ni gin joma bro duogo ni gi invest pesa di e siasa nieri mondo giri kupa be donje parliament. Koro mondo inyiso ni abro loko ka umia ta mar ariyo to igni 4 no kitemo kata loko kandala achiel. Magi nyalo mana wuondo jomukia, inyalo mana wuondo jomukia gimoro amora, lakini jok mong'eyo to kinya wuondo. Wan watamore gik mono be nitimo gi igni 4 no mini no be nitimo gi road mara boro jo Kenya bro judge ngano ro based on what ninyiso ni bro dwoko mshahara chini bisa dwoko mshahara chini mag jok public servant ninyiso ni bro miyo wagini bene miyo ninyiso ni bro miyo 1 million jobs a year did you give us that? Forget about ni miyo second term na timu ok duono bro mano e gima oganda mane gima oganda go ponji darika boro jo mara boro to mano menya ko wuogo kotete wakao kura mondo waamua ni sanie wanwao Pundol, mzigo wasetingo igni 4 to kichak medo igni 5 kendo mani negote ani and red ko konyal golo jogi e telo wamany kamono machielo kata wadog ma Sudan kumane wadhen Rivanel wadwa Dani Shero wingi wacho kamano to ok ang'eyo ni sirikende duto mosebedo godo iparo ni wasebedo sani koro ma Indian sirikal mar nyaka no chakiro nobedo kod Daniel Tore nobedo kod Kenyatta nobedo kod Daniel Tore Arap Moi nobedo kod Kibaki nobedo kod Grand Coalition mano koro wanyalo kone ka sirikal achiel kasto sani koro wan kod sirikal mar Kenyatta iparo ni benitiere pogruok mar kaka moko timo nitiere pogruok maduong' nikech ng'at nowacho niya kane Kibaki nitiere telo mogero Thika Road nokodwa portal mondo dhano ni Thika Road nitiere portal nikech onyalo nene Thika Road en ka jambe ka Kibaki ne nitiere kaeri Kenyans are the most optimistic people 2002-2003 pona golo kae kane Kibaki nitiere Kenya kaeri the media freedom neji obedo expanded so much lakini sani nyaka no urudo nieri osebedo kotemo nango under the Security Amendments Act of 2013 no dani mondo curtail media freedom of course and many other rules mano oketo kanyo recently negi pass ni every advertisement nyaka be through the government advertising page to kwa nino gimechal kama hiyo secondly ndalo mar Kibaki cha no kan Raila nitiere power Moi nitiere Uhuru nitiere power nitiere Kalonzo the face of Kenya nitiere etel sanieri wana ma kabila di ariyo ka ok en ja Kalenjin ka ok en ja Lang'o to en ang'o ka ok en Okuyu to en ja Lang'o jomodong' tete kabila 40 modong' sani gintiere koyo gin joma hinyore serious koro nitiere pogruok maduong'
ndalo mane Kibaki nitiere power cha Kibaki no kuwo mang'eny sani eri kata ni gimo matin ni ng'ato koho matin ni state of sani ko lokore en center mar Jubilee Party nomination nigi shida mi waluongo press conference state of kora penjo ni ya Kenya ni wabro rane kaka kitchen mar ng'ato wabro rane as a nation. Miso ne wach mane kero luongo godo press conference mondo mi owuoye welo mag Jubilee Party State House ya. Ok en gima ber. Abuse of office, my friend. Nitiere the presidency is a state function, a figure of unity. Then nitiere Uhuru Muigai Kenyatta ma and the leader of Jubilee Party. Kodo to watch anything about the Jubilee Party onego dhio time Jubilee Center. Lakini no loko state house amakoro orado gi jo wajia orado kejo kure jo mose mi baasa ma brown to biro kanyero orado kod state house no ero pesa michulo ne ichulo gi tax mag jo Kenya ok ochulo tax mag jo Kenya mondo omit defectors wachulo gi jo Kenya mondo otim state functions orado gi jo Iran mondo miwa pesa orado gi jo America mondo miwa pesa mane miwa omi state house kanyero lakini state house ni igni ariyo mose kadho gima koro dong Kenya no kanyo ni mondo koro giloke obed nyige oloke koro imiye Kenyatta house waamua niko officially okay mar jo Kenya and mar family and margi it's okay. Ok nyal wacho, ok nyal ng'eyo adieri mar Brown en bende. Ok nyal ni imiyo ji State House mano ero kanyala wacho ana wuon kata ino kaka ka in gir neno to mano is okay. Allegations wa en gina alleged ni jo ma ok nyal confirm ya lakini freedom of speech nyalo yiero na wacho nyadanisha obro dhi yo matin kodwogo kobro rango minimum ano chudo mar jok matiyo e private sector, public sector, kaachiel kod ng'at mabende tiyo ne ot kaka media. Oro ng'ino kaka kongi mane keto kama chalo. To ka gin kod ywak achiel ariyo adek, bende iwinjo ywak. Waseneno bende jotich ma samoro hinyore. Ng'ato tiyo ne ot, samoro kata chiemo minyalo chamo gi chiemo. Jotich titiyo ne oketi ni in rit mana sara. Sara mirito samoro en siling 3,000. Wadwarango ni to magieki moving forward wan kaka piny mar Kenya kaachiel kod oganda gin weche mabedo ng'ato. Wantiere kod sirikande mag gwenge kik wayuaga ahinya ne sirikal maduong' ne wacho ni weche mag kuo mag omenda nitie. Wantiere kod sirikal e dhoute, wantiere kod sirikande ang'wen Nyanza. Wadwarango ni to gin to gima jotich kech gima gin kod jok matiyo negi gin candidate expenditure michulo kaka salary. Gin to jotich matiyo negi e gweng'. Tarik achiel kendo en wuok tich tarik achiel dwe mar abich higa mar 2017. Maendi en Labour Day kwa kete gi dholuo en odiechieng' mar jotich. Warango ni to in kaka jatich mar piny mar Kenya matiyo ne ng'ato en owuon private sector kata matiyo ne sirikal the public in winjo ni kaka oganda. Odiechieng' ma kawuono oganda dhi wuotho achiel kachiel ka dhi alak mondo giwinj ni to ker ma pacho kaendi nyiso gi ang'o kata Secretary General mar Court nitiere kod wach machalo nade e gik. Aljeff Lombaka maendi en tuku mar wach kaka piny mar Kenya chiego. Chak rwaki studio. Moso gandawa maneno Lolwe TV. Chak nyisi nyingi samoro ng'ato koko yaw TV. Aniluonga ni Odongo Danish Jakano Kubura. Nawuok Kisumu County. I'm a journalist, I'm a writer. Kendo awacho weche mag siasa gi siasa kendo ero maendeleo kasto generally ana noise maker kama mwana nyalo hire for noise making. Ina noise maker. Ina maero koko manigi sense. Koko manigi sense. Koko mara o yellow. Pero kama ni nyadanisha rwaki studio kana goni ko ndongo nyakomcho. Kane wadhi yuyo nwarango ni to piny mar Kenya ngima mar jotich odiochieng' ma kawuono wantiere nyeri chal nade to jotich bende wuotho kadhi alak ma nyasi nyeri bede ka gintiere kod nyiso ni to sani ri chudo minimum wage kata omenda matin mogik onego bed ni in kaka Danish ichulo ng'at matiyo ni kaka ng'ama miyo kusento tiyo ni mar 1 month en pesa modho to bende maendi timore minimum wage monego bed ni imiyo ji entiere different categories. Nitiere jok moko matiyo nitiere artisans and different categories lakini generally ongenga monego bed ni chulo matin molo of course every month alpagario lakini mago categories ma government recognize lakini ngeni the private sector kwa joma tiyo inde mungi massive kimangeni kibiro cover ndio kinyal fire ngamo ondi katika kama no Europe no delays na just like that on the ni imiyo woni no very treat just like lakini nikech more or less an informal okeno ko bedo regulated inyalo amo ji amo gani gimnyalo miyo jatich out pesa ma gin mono
lakini generally ji tete ono beni ngato ang at least kama rero mondo at least minimum mondeki idagi ka idagi ka beta kama basa kisa idagi chiem ti lokri wakri wuoti bed pesi mana usapap kati ndek mano public sector pero kana nya danis gima adwaro mondo wadhi chiel ko chiel ni to winjo kiwacho ni okuyiene ng'ato thuolo moro amora mar tiyo go wuono to wacho ni an Jeffelo kata wacho ni an Dennis kawuono an gi jatija Isabella Tieno ariembe tich ma ok inyise ni abro riembe tich maendi en richo nikech sanieri Kenya ne jogu stream labor laws e Kenya kai. Yes. One of the people mabedo recognized gin joma tiyo ni house manager. House manager sibiru ka hinyore kende lwet jo mondiko kiti. Lakini sanieri ka house manager ni riembo tich manake si mandazi ki holela riembe tich. To ndio ndiko barua ne kotu ndiko barua ni serikali ba kodio wa accuse ni riembe tich no bonge due process no ni warning lakini the reason why riembe tich inyalo chulo damages mang'eny. Eso ni sama iriembo ng'ato na samoro ng'ato bire tich obiro en kata Evans okino bire tich iriembe to kinyise ler ni ariembe nikech ABC mano en rito nego beni nyiso ng'ato ni ariembe nikech mokwongo lose ni warning nikech sama chako tich nego beni nitie contract ni this contract gima nyisi ni ibro yudo pesa moro kama eri TGN kama nego beni biro tich sama kama eri these are the expectations my employer nego biro follow. Koro ka ng'ato komi contract onego beni idhi claim that mondo mi contract with the team. Munako ng'ato beni ibiro tich moleo onego beni chako tich saa 2 lakini ibiro tich saa 4. Onyalo mi first warning, second warning, third warning ka to riembo. Bana kwa it's clear because pro riembo tich kama. Lakini ngeni Kenya habitu jinani na pesa ndakia office. Riembo tich jisamoro mi pesa samoro jitu conditions maricho tomato ya these pass set companies mantine chemicals to jibero explore Kenya ka serious especially industrial the areas majitio locally and lama manago yani kotu secretary wa full yani gi care mar Kenya nego benigi ya mo mondo streamline the labor laws in Kenya mondo gi singa tianga moro ma tin chango moro ma uneno mnyonge chango mondo benigi gitajana mondo Maiso ni ng'ato konego beni tiyo ka onge kod agreement ka onge kod contract kata winjruok mong'ene an Jeffelo atiyo antiere kod contract ma wacho ni atiyo saa kama nyaka kama tiyo ka ng'ato konego beni ka tich moro amora kama konego beni ka kata ka tich ot kata ka tich mar dio kale ka contract mar nyaka contract kata ka contract ni mondiki ber sababu fanyini kirisi inyalo record phone conversation mari gi Nyalo ndiko di message. Kire many ways as long as the contract you don't kire the terms and conditions market, there is. Of course angini kanini ngima dio program. Mano ngima be kama ndo Kenya endelea mbele na kwa hiyo streamline labor law kama hiyo. Mondo dio for respect for human rights. Teach me you know about human rights. Yes. Kabile ibiro kanga threaten ariyendi kamite samari ayani all these things. Kire kita asingati yeka issue ya human rights. But I'm just damaging what God gave you as your human rights. That's why labor laws are required for people to be treated as human beings. Not as dogs, not as camels, not as donkeys, not as horses, but as human beings. Tubende paro ni oganda wong'eyo. Chimang'enyo kong'eyo gimang'eyo ber ni shida mosebedo katimore kama ng'eny ni ana lemo mara en mondo kaka tombo chako mondo give educate Kenyans about labor laws. It's act of parliament was to pass bazingatia the labor laws. Lakini okaneka wati bidoga trickle o dega nyaka piny manyaka piny. Kuna ana kwa mara ni hata mana jo media ka wingi wa news. Mondo watema ni mondo uone wati mag media laws it's not media laws much labor laws mondo ji onye weche margi rights margi what to do kama to debate kama to threaten kama to yani such things mondo ngeyo nikechingeni ya law en gima empower o mite ko kaka to kinge law mari to kinyal complain ni baidha na kiale koro en gima ber mondo mi oganda wa ong'e en gima ber kana majo nam joma lupo nam kata joma tiyo carpenter kata joma go mpira joma lupo nam to koro bedo gi contract gi ng'a koso won meli won yie kaka yie mari to mitiyo go madhi golo ni bagolo rech na nyaka tingo contract moko ne gubeni gitiyo beti teka maro titiyo kimandazi koro ngato yanyi ngato kinyori e lebu ngabro chuli pesa ingeni ngima ngima muhimu sana ngima muhimu ke ipoe wach mar tich kinyori line of duty ni somoro maybe spend record maro yenyere kasto kinya wuotho ngabro chulo family mari to in breadwinner
Kidhi nam tidhi na migori pingo kendo rao chani. Ng'ama bro konyo nyithindi mondo endelea. Mano miyo laws miyo ensure ni the economy inyurie in the course of duty mari to koro the law decides to give you a remedy. Kata ok ni ginyalo duoko ngima mari lakini ginyalo miyi pesa makonyi mondo akoro kidag e ngima marach nyaka ni inyurie kata ni to ng'ama ok chulo sara to nego bende timo ok chulo sara setiyo to samoro kanyo ni samoro msara deko samoro msara onge ng'ani bedo nitiere kod chik mar ka mondo mi odhi odonji ni yano so yudo katiyo to kayudo ka kaen kod contract ken contract mare ing'eyo maber ni an ok anyal wuok lakini the general knowledge mang'eyo go en ni the reason mantiere the three arms of government legislature mara especially mar laws then tiere the arm of the judiciary en gima zingatia human rights mag dhano. Ka ng'ato okolo pesa onego bed ni tere court onego bed ni tere kamoro mondo obed gi third party mediation mare. Lakini if just walk away ni wani onge rach wadhiyo nikech osema pesa mari mano ema gima kelo impunity. Ng'ato komanyi kata mar siling aluf apar kata mar 1,000 kende onego bed ni dhi mondo idhi sunga mero mondo idhi gima ng'eyo ber ni samoro process mar mondo yud damage mari no pesa nikech nyaka idhi yud ofika malaka nyaka yud kiani system magi kwa discourage the school gotini wera kota kaya lup to end up ni tiyo galup lakini kitiyo galup pride no roto in give evidence nyalo chulo galup nyalo chulo pesa nyaka chulo pesa mang'eny serious kaka koro ki give up gima nyaka ng'eni goto ni ignorance of the law is not just kine body ni laws you will not take it lakini kikia laws ng'ato bro kaw uteri tich okuchuli pesa oyani ogwei otwoni chiemo all this manner of things then indende dia mwani lakini kine laws magi kata ko beni tiyo ko beni tiyo nan kata ko beni tiyo ko mora mana ka inyalo bedo gi voice inyalo bedo Erokonya Dennis wa address na weche mag industrial strikes kata ng'anyo mosebedo sectors opogore mabedo gi mar lakteje kende mano di almost for 90 days kata 2 months mabedo gi mar jopuonje chien goyo chande ma ka kweth mobalo kod piny wacho no chako aput ni mondo gikony jopuonje ni mondo oganda oro omenda mondo chule industrial strikes gite kwa chako iparo ni ang'o makelo to ka gintiere iparo ni bende gibedo address in a proper way. Industrial strikes onge rach mar industrial strike as long as we get in a procedure. Yes. An industrial strike and a disagreement between one party and the other. Kaso nitiere mechanisms ma judiciary like the industrial court money ma kanyero maginyalo amua mondo giwach weche Danish kwa nyime to no warango weche mang'ibadhi wayudo ni to weche mang'ibadhi gi gito gin kod implications machalo nade e economy wa to kaachiel kod weche shida mar mibadhi achiel en two issues en Kenya walose mar ariyo nitie gimoro ni moral key sati mategemea pesa nyamo kotin pesa mondo jolos ni pi pesa mondo yud ndara pesa mondo ichagua kiongozi mari pesa mondo ngima ni olokre koro chiemoro pesa wa to gin gik migolo taxes mondo ere kibro kono koro this is the biggest problem nikech kakoro pesa more lose in terms of taxes kale ni pesa nyalo au mejo wa nyongo manchile kana kabie ngima nyalo but kana ni tendeni onego bedni ok focus e corruption maduong kende moko mag SGR ke oko mag allegations moko mag kwon onego bedni focus e corruption marwa ni bamiyo police hongo bamiyo ng'ato pesa kadhi mondo ondikna gimoro e huduma center bagolo pesa mondo konya this small corruption gocho gania inno gani en a small leakage ema affect the whole budget koro mane shida mara an go meje koro adanyiso jomatiyo just be competent teach him about go at work very early just work hard forget about shortcut ni kora ka ng'acho shortcut ni I need to pesa mondo konya inyalo timo kamoro lakini ultimately ok ibido gimoro lakini ki rise giteko mari then gi blessings ni so mi inyalo dhi mbele mabor molojo moko magolo pesa ki kaso migi kawo shortcut Erokonya Dennis is a little level of corruption inyalo wache nade ng'eyo ni ok nyal bedo e okang' mar wacho ni nyalo meso wach ni en kama wadire kod sirikal mar Wixan biro wadire kod sirikal neno ka wadhi nade wadhi piny nyaka sirikal kama wadire kod governor so wako ine tulunya John Gidongo nowacho ni this is the most corrupt government since the history of this country
mar Jubilee 1963 mar Jubilee. John Gidongo nowacho ni this is by far the most corrupt government. Kwangyo transparency index odok chien. Meso ni wabedo more corrupt. Kwangyo the GDP growth maro sani at least ncha negi project at 5.7 lakini ndio kwa chini sana at least 5.5 5.6 ya about stuff. Lakini the biggest problem mantie piny nyire ni jo asoya. Obed Kisumu, obed Mombasa, obed Nairobi, obed Homa Bay, obed kamoro amora asoya ni culture manyaka watie. Kwa bida ni nyaka wagola soya mondeko wayud services mono waketho pinyo ni ano kanyal exempt nikech kata county government boss budo the auto general of the service question mag ada challenge especially the malugo Kenya ni wan wasegore wan mwagore mwayudo devolution koro kwanya be non wasegore mwadeliver nyathi kaka nyathi ni wodo DL weto oda de ka misbehave oda de nomination process moketho gi oda de wach mar corruption gi oda de nikech kana jowa mondo ngima gi olosre Saniri ki Homa Bay, Kisumu, Siaya. Maga could lead in terms of HIV prevalence. King the issue of malaria and HIV prevalence because ngimangani kanye. King hiyo per capita. Pesa mar per capita mar ngato man ki pesa ko rapod ni china enya. Lakini king hiyo kumo wuoke war mo wani lake maduong e piny ka malich second largest freshwater lake in the entire world. In fact the whole of Nyanza kiwuok Migori biro nyaka Siaya kae. Mano en arable land manya timo agriculture. Lakini kimonya kwa uwe ni watu mar gonyanie en kimonya kwa kwedi godo completely mwatieki mwa ensure ni jowa gin joma believe in themselves ndigi nyalo tiyo magichenye gin inyalo dhi igonyo gi na ngano twe ana prince sana gonye wuko robe prince sana gonye ana twe igonyo gi pesa ni ai bwana ni wa 100 ka ni apra bich kuch moko mantiere wangayo especially koroe kuma wuok cha kuch moro mar stage no makoro dhia kamoro in fact ani si adiera ma ok en miriambo kiwo Kisumo ibira hero ntiere police post moro kanyero amna kama kendo diego mapesa kama kitu buito kije mara pesa kama kitu buito after kanyero pesa gani kasto ango mo pangu ji angwen kaka obet Kisumo kae wane jemo watu gani wane mashujaa mag human rights wane mashujaa mag democracy lakini wangi impunity stage instead mo rocket ya dek Jariyo ngata kaka the government requires one call kwa ji apaga biche matatu ji apaga uchel kaso okunya kata uweyo ajira manya sai eri kaunya biro gi moral authority mo wuoy malo kwe kaka dala watu ni ini nyalo biro inyisa ka odoli ni mona ywe oda lakini odita arado gi sufuria wangayo arado gi gweno molony ngaido wangayo kanyero arado gi kute wuotho kanyero nikech olil koro nyaka wachak gero korwa mokwongo eko biro piny kon wuo national Toganya ni angoma ke en koso tweet mentality en mana bedo ni ji nyao en mentality nikech kako rin ngama duong manya sayo omite ni sana agony an kijana mancha ka wuok dala koniri e kasomo lela tiko lela abiro Nairobi ka abiro manyo kaka sana gonyo to ini gi shamba dala ni daki pu ini nyesayo mi akili daki ne laziness moro mar ni isezoea alcohol isezoea nyasore isezoea ndawa ni to kinyala pod gige weri gige leave all those things and go and work owe ngabro loko ngima ni en mai lweti kende kata man Raila odonje president Derek Aboro mara boro ni ngima ni ok loko ngima ni biro loko kendi kiwuok gokinyi idhi tiyo iduogo iwuok gokinyi idhi tiyo iduogo ka in gi work ethics wach mar gonya ni en gima nyaka gore godo completely nyaka watieki Nyanza mondo ji ong'eni nyalo tiyo en mana Nyanza kende Pokane kama mimi kuma dhino okinyal kwa na gonyi nikech ok anjela lakini korwa kono to ng'eny mane kuma wuok mane kuma ng'eny ano kanya wuo central kanya wuo Nyanza kanya wuo kuda anya wuo Nyanza ano nyola kanyero mane kuma donge ng'eyo kaza na serious Nairobi kae an pokane na Nairobi ndio ntire mebi ntire kuna moko kwa biega ndio kubadaki kuma jigonye lakini kidogo kana go imado Nairobi kaza ngarudishwa na gonyi lakini ala kaza ngeni jogo ng'eyi ure njago gonya slim probit kasi mieni tinoko modo ndawa nyasore kasto kongo moko magchanga gi mako odum kanye serious nikarago ako nyina kanya mi pesa na mondi madho nyasore mere ko kanya mi I refuse that in Jesus name in fact nego walungo uworo biole chiende moko era kono ya damage odio chimo kawuono expectations mage ma wabed godo ke chombe wan tich wabed kod geno mage angoma iparo ni aturi nyalo bedo godo e bag ne wan kata koponi kere nyalo grace this occasion paro ni geno mane mo nyalo bedo anase bedo gi geno mageno na ogore piny mo
obedo broken into smaller pieces. Koro sani ana onge keno. Koro gima sabedo kata mana soda kwanya ga achiel kachiel to doke chunya. Achiel kachiel to doke chunya. Koro naamua niya, Nyasaye omiya teko. Nyasaye omiya lweta. Wamany kanyalo timo biashara maga mos gi mos. Wamany kanyalo manyo pesa na kena matin ana andiko ne ji atimo ne ji gik moko gi at least mondo miya pesa. Nek kitegemea sirikal. Ibro maderi yien kai. Konyo uro kanya ya arto atuli mondo kanya to onge. Ato uru mondo kanya to onge. And I've given up. I'm done being honest. Okay, give up. It is such a hard burden to depend on the government. It is such a hard burden to depend on third parties. To koro ganda wa itwere se give up to ganda wa machielo mabende tiyo gin kawuono gidhi yalak gidhi winjo to okay niya give up. Maybe that is not the right one. Aamua niya ka wangayo masebedo kaluwo ni ok tedo kuma dwa dhiene banyalo manyo wanga machielo. Koro pesa ni anasebedo ka tiyo gi ngwen mokalo. I'm just giving an example. Kinyo mshahara mara atiyo tich morom gango morom gi liech mshahara gi chula msamo rade morom gi ogwal. That is the difference. I work like an elephant. They pay me like a frog. No, and again, yeah, pok give breach contract. Because no, give team like some of these things are not. Pok, and give breach contract matter of course at the market. Lakini so far pok give breach contract. Lakini I realize ni kamundo a loss gimana loss tuna pesa. Wakanya tegemea mshahara cheo. Abro di teach, abro ido mshahara lakini okwiri babro manyo. Kau ido eluf pra beach koni, temedo gelo fu pra dek, eluf ni achel mini akoni yiri, anagalo fadi eluf ni achel pra beach. Eluf ni achel pra beach nero, anyalo ka obolon, anyalo cha kuko biashara, anyalo lo hongima. Anya dok dala, koroko cha nchi watermelon mangen kata mchele, anyalo di pedi kono nero. At the end of 3 months ido pesa ni moro, anyalo endelea go. Lakini kitegemea mshahara, to ini ngama bro a slave nyaka chime dhielo. Itegemea Bidco, itegemea Safaricom, itegemea Capital FM, itegemea Lolwe. Abro nyisi niya, your life will not change. Onogobeni think in a way, how do we supplement our budget? How do we supplement our income? Mondo yud pesa mangen, at least we can save some and put aside. And I'm currently, I don't know, wangamalade okay ni kirubi ngonya pesa. Wanganile de kama ni pesa kenda. Ngonya pesa. Kada tegemea kirubi. Nda dero bo. Erakona nya dani shawinjo kayo acho ni ini ntiere ga dom makanga to biro ni gonye na irubi kaini. Ibiro mana chwado wanya to. Okenya. Mokanga ngata do. Yo acho ni ngato di gonye. Da do ngeme de ye dogo. Nikachikiara kwa ngato da drag odo dei odo mai gimoro. Yere kinyalo biro ni gonye. Sabu deal kutoka deal ko. Agoni ndo kono ndo ngenya. Agoni oganda oriti. Odiochieng' machielo biro biro mondo go weche mag siasa. Kawuono notemo mana rango ne to weche mag tich. What should they expect? Ogini kaka jotich kaka wan bende en ang'o ma expect. Ada wuoyo gi jotich tema ntiere Kenya ka. Especially joma wuok e Nyanza. Kitegemea mshahara to ibiro bedo a slave of your employer nyaka chieng' mondo tho. Nyasaye omiyi wich maler. Nyasaye omiyi teko. Find out ere kinyalo lo main godala no ere kinyalo pando inyalo pidhe gimoro ere kinyalo monyo biashara moro kando minyalo timo mondo imbendi imed godo income mari. To above all that, serikali ni osemiyowa youth fund, serikali ni osemiyowa all these funds magimiyowa gi biwa apply gi mondo chak go biashara dala. To kaka umbendi di county kairi bu demand services from your county mondo olosnu wangayo mondo umbendi koro power no wuoge lwetgi omiu power mondo joma nyalo riembo mtokni unyalo timo gik kendo en gim nyati madiera. Koro my prayer en niya we shift from depending on employment but what in niya we supplement budget maro nikech through that wanyalo bedo independent and then we can now do the things we want to do. Ero kamano joka nyanam Nyasaye obed kodwa te dwe mar 8 tarik 8 wawuok oko wate kura ni wago chakrigo Kenya godhiambo kaso kwasichogo kura ni wabro rito kura wani igani nikech igani wan magi bullet adi achiel kende modongni nyaka gogo rawo piny. Erakona nya danisha goni rokamano maduong' anya kuom ka thuolo mari mar chopo e Lolwe TV. Achiel ka achiel okinyi ma kawuono wasebet kodu e weche go mag jotich kata odiochieng' mar Labour Day. Wakwano odiochieng' maber, winjo twak maber mar atule kata mar ker mondo me ang' wawinj ni to ka odiochieng' orumo to jotich oyudo ang'o ma gidok godo e utegi. Jeff Lombaka kawuono.